oversight. Gi thuolono bende Migos Ogamba ne okwedo mokalo weche moko mosebedo ka fung'ore e mbui ni bad migao mochung'ne weche mag somo ne omedo omenda mar school fees mag skunde mag sekondar kaachiel kod skunde mag primar mathurka ka bende owacho ni chenro mabende nosegol oko kata okenge manoseketi kotenore kod weche mag school fees onge lokruok moro amora ma obedo. Ne bende osingo ni sirikal biro dhi nyime kod chiwo omenda makonyo siro somb jopuonjre mag skunde mag sekondar, omenda maromo omenda moingo siling 22,000 ma bende sirikal chiwo ne nyathi ka nyathi higa ka higa ma kod ng'ikruok moro amora. E thuolo nogono bende jatend migao mar somo Julius Ogamba Migos ne olero ni wach mar bedo ni koro penj madongo ma thurka ibiro rit gi apisa mag obila en gino ma ok bi timore ka oluwore ni nitie okenge makare ma oseketi ma ibiro tim godo mano ma ni apisa mag obila ok orito penj madongo ma thurka. As Kenya transitions fully into the competency-based education, we look forward to a future where assessments are more continuous and authentic, and where such intense policing around examinations becomes less necessary because integrity is built directly into how learning and assessment take place. It is a particularly important day for candidates who will be sitting for the chemistry practical examinations. This paper requires precision and strict adherence to procedure, and I commend the many teachers and laboratory technicians who have worked tirelessly to prepare students for this practical examination.